Ramana katero nyithige mbalariany gi chochne gi duto te. Nikech nyathini osekadho penj kwa mgajwango luonge nyaka mbalarianya. Ma ero calling letter oseyudo. Japuonjal kom na penjo ready nangu menano kadhi to jomoko dhi adhi makata chochni ntiere adhi makata ichulo. Aparo ne en puoch gi pak ne jonyuol ma bende aparo ni tero nyithige mbalariany kata bed ntiere chochni maka ma janyuol tero nyathi mbalariany okero nyathi ong'e kos ma nyathi dhi timo to keni omenda nyathi dhi chulo maromo nade. Takeni kiki upkeep to nano ka ogamba wacho ni osechiw upkeep idak e school nisayudo hostel. Aseyudo hostel. Anadak e hostel sani, but upkeep pok aneno. Upkeep podi. Magoro nyiso ni nitiere sector samoro jomoko moseyudo moko mapok oyudo nikech migos wacho ni upkeep mago mag jopuonjre manodonjo hiki gi mokwongo ginto giseyudo help ma podi. En wach makelo bagni. Ing'e gima timore. When we're talking about cost of access to education, apani seche moko mbaka nyalo ga bedo ka obudhe sana weche mag tuition fees. Chulo school fees, mondo ibede lecture halls, then you can do exams. But gima pano nego beni bende wang'iyo matut sana, and the spiral effect mar the mainstream cost of access to education in terms of fees. Nikech seche ma janyuol oseteng lwete te ma pesa te odonje fees. To ing'e maler ni mbalariany ka ok en kaka high school kata primary boarding, minya acha ni nyathi kata kimio mana pocket money matin. To podobro chiemo, you know, there's a feeding program in school, there's a housing program and all that. That is not the reality. To kata weche mag kokuro atemo lose wach mar upkeep and accommodation. Gima timore sani in most tertiary institutions ni the housing amenities mantiere sani were meant for a particular number of students. To sani the numbers ballooned. Mangiso ni in most cases, most students will not be as lucky as Cake Stacy. There are some who love to seek accommodation elsewhere. So those are private arrangements. Mangiso nyakubeni koro chulo rent every month, or you know, he pays lump sum every semester. That's an extra cost. Aya odak. Oponya daka kale bungu. Then how is this child going to eat? Or the chamango, or the wakango, and then you know the whole tuition process. You have to photocopy notes and do all those things. So all this attendant cost for a young person who still does not have a means of income and coming from a background whom probably the parent had to maybe sell some cows or something. Mondo chul fees koro janyuol to dong nono. Ero kori se chukori mu udonje school. Lakini kaka kori idada ke school ka. So then you look at the overall quality of the learning experience. Then okonya chini koro tiegruok mwan godo sani mbalariany. En tiegruok moro minyalo expect you are going to have a quality graduate at the end of the day. So then the government needs to be very honest with itself that the cost of access to education does not start and end with tuition fees. So when we talk about upkeep, then it also has to be something that has been scientifically assessed to say 30,000 kama nyathini. So I can demonstrate ni kama kako spend for the next 4 months to 30,000 bro romi. Okaka kapesa ni 20,000, you know, that's the standard upkeep for you, but you're not looking at the circumstances. Manya tino dak God.